biko yudo thuolo mar twak kod jodak e kaunti ma Siaya kendo ikonwa jok ma kamagi. Mano wachagi Mombasa mondi, Joja oko loso kod jodak e kaunti ma Mombasa kendo sani koro dano wachak kode kato bang'e wawinyane jodak e kaunti ma Siaya kawayudo gi ka chenro dhi nyime. Wawinyane ma Mombasa. An gi nyinga iluonga ni Victor Ochieng, mong'ere kaka jadak ruoth. An jadak ma Mombasa Likoni kendo ajago kura ma Likoni ka. Katiba marwa kada wuoye, katiba marwa ma 2010 en gima nwahero kendo nwakete sinani te ndalo mane kale. To katiba osebedo ka konyowa kendo adieri makende ni kata kwa dhi od buche bende katiba no ema wachunga godo kokonyo kendo tetea wananchi. Lakini pek mantie ni jogo monego bed ni tayowa kendo ma keto sinani mondo ng'e ni katiba no lu ema koro go katiba piny. Nyocha kwa ng'iyo kanyo jatend piny nyocha nowacho kendo noyango odiochieng' mar tarik 27 kaka odiochieng' misherekea odiochieng' katiba. To katiba misherekea ni iyudo ni en gima no oketo kiawa mang'eny sama ne idwa ni kit katiba ni okal. To kachaka medo en ni katiba joma osebedo ka ketho katiba zaidi gin jogewa mane telo monego bed ni nyisowa yo miluwo gi kaka katiba en. Koro gi an taneno ni katiba ber, lakini jatend piny ema kwayo ni mondo oket sinani mondo ng'e ni katiba luwo nikech katiba no ema nokete e telo kata ka en owuon. Okay, an gi nyinga iluonga ni Roni Dache, mkazi ma Likoni Mombasa. To kwang'iyo katiba ni, katiba nobiro 2010 ma baba Raila Amolo en yo manogone katiba ni. Kendo nogone ne matek kabisa kachiel gi jotelo mamoko. Lakini king'iyo sani kwanyalo review gima notimore chien kacha. Nyocha Gen-Z kaka wan nyocha wadhi e ndara ne right wa. Nikech ne en right wa mar bedo donjo e ndara kendo ng'anyo. But iyudo ka koro polise kachiel gi NIS ne violate katiba ni. Nikech iyudo ka vijende aka wan ni mako titero iye court tibedo charged with terrorism. Koro wangu washanga ni ng'amoja dhi e ndara modhi mana ng'anyo mamuol era ko biro charged with terrorism. Iyudo ni vijende ko nyaka wuono their rights osebedo violated, pok giyudo haki gi, moko pod nie jela, moko ne rumani nyaka wuono. Koro an sisi tiza tu ni jotendwa kachiel gi polise, jotend polise go gilunwa katiba. You violate rights mag vijende aka wan kachiel gi jok mamoko. Ok ochuno ni vijende kende, joma mine, jodongo be nitiere. Koro an katiba iko sawa, lakini giteme mana ng'iyo kaka gipitisha go. Nyango mung'ere mara Makambi jadak ma Likoni. Kwawuoyo kuhusu katiba ma 2010. Katiba ma 2010 osebedo ka nolose maber. To joma tiyo kode ema koro ok ti kode maber kaka owinjore kaka nolose. Nikech wayudo ni kaka ojende wa masani gi inyore kokadho juu mar katiba. Koro ber wanwang'e katiba ni onge. An ber manene katiba ni onge kata achiel. Kulingana gi sirikal bende masani kaka tiyo kode ok ti kode maber. Koro wakwayo sirikal mamalo ni mondo oluw mana chik kaka dwarore, kaka katiba ne dhi mbele. Koro an gi